Nyakora Ramogi Juang machiegni wantiere kar kawo kiny makono ka watwa kendo wadaloso kodi nyakora Ramogi Juang ni kinde mang'anyo timore nitiere mwandu mwaneno ka kethore nitiere gik mathoth mwaneno kacha ka ok chope yo moro makare penjo mwada penjo odiochiengni ma kawuono ni gin jok mage mating'o ga ting' machalo kama ting' tok ng'anyo en mar ng'awo en mar ng'a okinyi ma kawuono wadabedo kae kodi ka watwa kendo wabede kod ng'eyo ni kaka nyakora Ramogi Juang sani oganda moko seyo piny owacho kendo giseyo sirkal kuom gino ma giwacho kanyo ni oyo gini ok en kare gima kama onego bed ni timo yo machalo nade sirkal wacho ni jopiny biro chulogi jopiny wacho ni sirkal ochula gigo mokethre in kama intie kanyo iwacho gi e yo machalo nade nitiere kethruok mag mwandu ma waseneno e kinde mokadho machiegni ne waneno kanyo ka apaya ma Nairobi Expressway e alwora ma Mlolongo gigo manotimore kacha ponono ne okomoro oganda mamoko to gigo manotimore ne gi jong'anyo koso jonjore wada bedo gi twak achiel kachiel karka mondo mi warange ni kanyo to koro wadhi e yo machalo nade nitie sigana molosnwa ka kod jafwambo wadwa Edwin Okoth kendo koro sani wawinja ne sigana no kapok wachako twak. Mlolongo e kaunti ma Machakos en kama ng'anyo ne otimore kuom thuolo malach e alwora ma Nairobi chieng' tich adek. Oganda mane odonjo e apaya mar Nairobi Expressway ne oketho mwandu ma koro wachore ni nyalo romo siling milion 700. The damage only done on the expressway could be anything up to, for that short period of time, could be anything up to $5 million. And if it reaches that level, in one infrastructure, I'm not talking about the railway, there are 4 railway stations. Ragenge apaya no ne owuo ma ok tin ne kilomita 3. Kama bende jong'anyo wachore ni ne omuko wang' dede ma okete apaya no. Maua ka achiel kod moko kuom tesende mag rwako nyamburko. Murkomen wacho ni ogibiyie mondo gima kamano timre kendo. That the government of Kenya is going to do everything humanly possible to make sure that we bring all the perpetrators to justice. And I want to say that those who are even planning to repeat these acts, they will meet the full force of the law. And we must use this action that happened here yesterday to be an example to everyone who is going to be able to do such a thing in future, that they will not repeat again. They will never try to do this again, because we will make it very painful for them, not just for now, but for the rest of their lives. Odichieng' mangima, jotije na ywayo apaya no, ma pod olore kind paw ndege ma JKIA kod Mlolongo, kendo wachore ni nyalo yawe bang' jumbe 2. Obila pod oketo arita e apaya no, ka chuma mane okethi wachore ni nyalo chopo e lwet jous chumbe moti kata scrap metal dealers. We have spoken to them in all our social media forums, specifically along Mombasa Road. All the dealers, scrap dealers along Mombasa Road, not to engage in the activity of buying and selling of any metal that was vandalized yesterday or anywhere in the country for that matter. We are not going to encourage that, and as associations, we are working with the Scrap Metal Council to see that anybody who engages in the purchase and the buying and selling of this metal will have his license delisted, and we are going to get him out of the roll call of all the associations. E gwenge ma Kitengela, johala kwano lal bang' monj mano time kinde mane ng'anyo dhi nyime. Duka mar Eastmart pod kwano lal mano yudore mwandu mano kethi, kod mano kwal ka jotije ni kod tich matek mar yweyo dukano mondo ikene doke ohala. Ilikuwa mbaya. Sababu niweza kuengage polisi mara kadhaa na hata pia walikuwa overwhelmed, to a point hata pande yao pia walikuwa attacked. So somehow for some period of time tulikuwa helpless. Right now we have to do an inventory of what we lost. Na hiyo ndio sasa tunaanza sasa kwanza tuondoe labels. After removing the labels, most definitely we'll be going to our inventory so that we can be able to ascertain exact what we lost in the process. Lal makamano bende ne oneno ne ohelni mane okotiyo odichieng' mangima. Piny owacho medo ramo ni ng'anyo machal kod mano tim chieng' tich adek ok bidhi nyime ka jokanyo mar riwruok siasa mar Azimio la Umoja One Kenya bende ramo ni gibiro dhi nyime nyaka piny owacho chikite ne jopiny. En chal ma medo ketho lwasi mar ohala e seche ma ochumi mar Kenya yulo kendo oganda nyagore gi yuto matin.
Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mag jong mane chal mar wach ka mwandu osekethore iwinjo kanyo lal mopogore opogore jo expressway kata kambino ma ochung' kacha ne rango ni chenro mopogore opogore chalo nade mano ka gintiere kanyo e county ni ma Nairobi expressway nyaka sani lal maromo nade maromo kanyo $700,000 mano ma iwacha kanyo ni ponono kanya kama kwano nitiere gibedo kwan mawuok kanye wabede kod twak makama odiochieng' makawuono antiere kae kod welo josiasa nono joma nono weche mag siasa kaachiel koda ka jolony e weche mag telo mondo mi warangane ni kae to bende koro oganda chomo kama chalo nade okinyi makano wan gi studio 2 Nairobi kod mano ma Kisumu achak gi studio moro ma Nairobi ka kama dhi chako kae kod welo mantiere godo kachiel kantiere kae kod MCA ma Kanyadoto mano Mheshimiwa Apopo Lentana oyawre kendo machiegni e Ramogi TV mbakoro mokawuono erokwano Cleo akothon makeno mos oganda wa duto teni oyawre uru kuma montiere Mario agomos ne jogo manoyudo lal chieng' mane ng'anyo ntiere Wednesday mokalo gimachielo cha kendo kawuono kiny noyudo ni ikono Japang wen motonge mage mga Japan tinga motonge mane kawuono okinyi apat koa kuom chandruok mana giyudo chieng' gomo mane tie nyocha achago thul makende mar gomos ne anyuola kendo oganda wa makaluo manyakach man gi tulo kidwa gi jo Kalenjin e boda Masondu kuom moko moseyudo nyirruok gi ariyo mapani kwano oseyudo owetonge magi kachako apani article 37 makate Kenya wacho ni oyene jing'anyo aya kore make kanyo mon koro angwa duoga koro mondo ko achaka koro dichiel sani koro adhi me mondo koro anya koro mo jwang ni wendo machielo bende montie go studio okinyi makono Wycliffe Nyafwanga jalonyo weche mag telo ndalo mathoth machire Ramogi TV makoro Leo achaka duogo nyakora moga jwang agwero kamano kuom duoka kendo ka wadhi twak maber e weche mosebedo ka timore e weche mag ng'anyo kendo wadhi fuone mondo ayudane kuma pek nitie kuma yot nitie mondo wamany yot maber na ng'ata Kenya ka erokamano ahinya kendo mano bende dhi kelo ae twak ma wan go kachiel kama chielo bende nyakora Ramogi jwang adhi e studio ma Kisumu wantiere kanyo kod wendo okinyi makawuono bende watude kanyo kod mano MCA mano ma Central Game Brian Midigu arwaki ni machiegni ahinya okinyi makawuono erokamano nyakora Ramogi jwang kamoro ma untie nyinga en Silas Madingu MCA ma Central Game Ward arwaki ni machiegni mana kama intiere karkanyo achakodi wendo machielo mang tude kodwa e studio maro ma Nairobi karkaen Victor Ogalo ma en jalup jatatije mano ma Kepsa dimbe ne wacho kanyo ntiere al mathoth ahinya maromo kata $3 billion ma piny Kenya wito mano ndalo mang'anyo dhi nyime diere mar wach hang bed kanye wan kode kachiel e studio bende ang warure kodwa e kinde mabiro sana chakodi Mheshimiwa ma Central Game Silas Madingu inyalo mana miyo wane pachi kotenore kod penjo mapenjo duchieng' makawuono kinde malal ineno e ng'anyo maga nitie wechego mag ngima nitiere mag mwandu ng'amo nego bed ni bedo kanyo ngima ber ni ngima to nyalo bedo ni kacha ngima kosedhi ochalo maua olwar kanyo kano duogo kendo e wien to mwandu makoro yudo ka kethore apei ni nitie mwandu mikwalo e supermarket dukni mopogore opogore e kinde ma oganda dhi ng'anyo ng'amo nego kaw ting' makamagi erokamano nyikwa Ramogi jwang kamoro ma untie mokwongo en wach malit kabisa kendo atimo mos ne jowa ma Nyasaye okoro beni kawo ngimagi to olus ngimagi e kind lwedo marach mar polis kaachiel gi mogo ma bende oyudo lich malich ahinya Sondu kucha adwa wacho ni the person mori beni kawo responsibility mar gigo te makethore seche ma dhano dhi ng'anyo kata e yo mamuol en government kendo en police to nwach ing'eyo mana kaka mheshimiwa chako ni article 37 of the Kenyan Constitution miyowa teko mar ng'anyo mamuol kapo ni nitie weche ma wawinjo ni okoro bed ni timore kaka gitimore no japiny ma Nyasaye okete piny ka ok nyal bukre ni timo gimoro ka okone kapo ni
ngima dhine maber. Ok wanyal ng'anya ni ji ng'anyo. Omiyo dhano kowuok ni ng'anyo en yo machielo minyalo nyiso godo sirikal ni gigo matimore ok mori kaka ng'ano moribe ni winjo maber e piny ma wadake. Omiyo anyalo wacho ni ng'at moribe ni kawo responsibility en government. Nwach if you see iwacho ni power constitution miyo japiny teko article chapter 1 of the constitution iwacho ni power rests with the people. Iyudo ni constitution omiyo gi teko magi sometimes kaka wan jotelo ma gimiyo thuolo mar mondo mi otagi gin ginyalo miwa teko no mar mondo mi wa represent gi to ka weche tek to koro ineno ka koro gikawo teko no gitimo kendgi. Mane momiyo ineno kata ne ng'anyo makoro timre Kenya sani ne jotendwa moko kaka wabunge nosemi teko mar mondo mi odhi owach gigo machando japiny ma giwuoyogo sirikal mar mondo mi olosi. To nineno ka jogo ne nigi tok teko kendo ne giriembo kamoting'o wajumbe kaka Mheshimiwa Tiende winjruok nokobede. Mano nyiso ni wan jogo ma jo Azimio ne wamiyo sirikal teko mar negotiation mondo mi wawinjre wachok paro wane kaka wanyalo wuotho kanyakla kaka oganda mar Kenya. To gimiluongo ni tok teko ni omiyo japiny koro owacho ni sawa kok inyal winjo jowa mago mane wamiyo teko mar mondo mi owuo kodu koro kara warome pap. Omiyo gimoro amora matimre sani obed ngima ma koro walus obed property ma kethore, I blame it squarely on the government of the day nikech gin gi kiburi to gin gi believe ni gin telo chako kodgi to rumo kodgi. Gimok ging'eyo ni okego ne Raila Amolo Maudo Odinga ni ing'e maber nosegore ne piny mang'eny to mondo mi ne kowuok odhi e street onge gima jakom manyo. Jakom en ng'ama Nyasaye osegwedho to wuok nwach nitie jogo manopango laini e toke kanogeno ni en ma onyalo loko ngimagi. To koro seche moneno ka jogi ok winj maber to kata en owuon kama entie gino litne to mano miyo dabed ni Ruto ng'ama ber to doluongo Raila mondo mi omiye paro mane Raila nigodo nwa ji mang'eny emanogo ni jakom kura mar mondo mi obed president okwalo. Koro ado penje ni to ere ka rieko mane in godo mane inyalo gombo mar mondo mi watigo mondo wakel ngima maber ni jowa. To kinega koro en gi tok teko omiyo jopiny okawo gini e lwete to en gima nyalo chakore matin ka kineno chakore ni to a revolution chakore kama. Omiyo anyalo wacho ne government of the day gigol kiburi to mondo ging'i ngima mar japiny ma ng'iyo gi kaka jogo matayo gi e piny ma wadake ni. Erokamano ahinya Silas Madingu ka iwuok e studio moro ma Kisumu. Kanyo bende waduogo e studio moro ma Nairobi ka mondo mi wayudane paro mamoko ma pod ntiere kar ka. Koni pod an gi welo adek e studio ma Kisumu ma Nairobi ka ma wamedo kologo weche mantiere kar ka. Ng'ama ting'o ting' mapek tok ng'anyo mantiere godo kinyi ma kawuono. Mana ka mani sechako kendo mani chope kar ka chacha Apopo Lentana. Inya kwanya gi kanyo kendo tilernwa ni ting' mar ng'anyo ni koro lal mag mwandu mwaneno ngamo nego bed ni ting'o gi to nang'o. Irkono Cleo apa mana kana wacho wan gi aki mar ng'anyo kaluwore gi article 37 mar katiba ma Kenya ma wacho ni oyeni anybody peaceful and armed mondo protest oter ywakne ne authorities. Baba no wacho ni ora mondo wating protest mondo water ywakwa ne office of the president ywak ma jo Kenya ni godo. Achiel kuomgi en Finance Act 2023 mong'awo bechgi moko malo kabisa kendo timo gimoko tok chik kaka implement the Finance Act banka court osewacho ni obed suspended upon pending hearing mantie court. Koma gik manyamiyo ji ng'anyo to ting' mapek mar ng'anyo bedo bond gi ji mang'eny. Achiel kuom gen sirikal mar ariyo gin jopiny. Kaka sani wangi jomo osewito ngimagi ji 14 wangi wendi mapok otiyo since then. Sani wan gi businesses modar Kenya kodhi pinje moko kaka Tanzania, pinje moko kaka Rwanda modar Kenya ka mondo gidhi establish business gi oko nikech gino ni Kenya kae ok at peace. To chutho ng'anyo timo mondo disrupt business. Ok tim ng'anyo ni mondo gik moko dhi normally. Ng'anyo timo mondo disrupt business. En business mane kaka itimo chenro mopogore koso mwandu ma ji oketo. Mora nyaka ng'anyo en mar disrupting business. En mar protesting gimina ok tim makare. Koro mondo protest mondo ng'ama uji chande o feel
burden munjura ngowa fail. Ten business mag jo piny koso business mar sirkal nikech gima nitie kar kae inyalo lero ni mana nyakura Ramogi wacho ni ng'anyo ji dhie mondo mi ochwal ywak margi to kinde miwacho ni ji dhi kata mondo mi o disrupt business en chenro ma sirkal timo koso en ohala ma jok moko ema timo to kanyo donjo nade. Sani for example no kanyoro jomoko no vandalize expressway maka wa criminal activities to our intelligence ne kono ne mago jomo bedo sponsor gi sirkal mondo portray ng'anyo wa kaka violent kaka destructive but ng'anyo was basically for a peaceful march to deliver petition marwa na sirkal ne one the most common thing man already live in about increase in cost of living dak sani beche tek mariyo kako jalo constitute ngowa the constitution of the IBC ma apani kanyaka sani no ka en gi delay ta ka cheki be wacho ni en bend the schedule ke sani wange by elections moko nya team nikech IBC poko be ngowa established so no ng'anyo mondo present our case ni authorities mondo jowinji mariyo citizens oyene gi kao their sovereignty from jomano yen kech on 9th of August no delegate sovereignty marwa ne ngowa ne jomo yer MPs MCAs president to waneno ka oro gi National Assembly to giteme tok chik kaka wadwaro koro yienwa mondo wa picket wa demonstrate mondo wakone gini wan kaka wadwaro kaka jopiny en kama to ka police biro sechego makel koko batia gas kuma jibed mathes kaka nyono ni jong'anyo jibed kuma mathes jitugo mpire pap stage police de batia gas jiyo di kamukunji police batia gas idwa na jirek nango do jiboringo jichako tang mane makelo distraction gi koko mako de start business call business ni tongia business ni uso kuma tetia gas okdiao nyakelo business cause the cost barely mar ng'anyo is to present petitions but serikal kete mar disrupting business. Amne go counting mar chulo gigi mokethore kinde mang'eny. Iluongo ne in English iluongo ne collateral damage. Nikech serikal wacho ni dhiuti but kaka gi behave sa ng'anyo nyocha jiwo kibira ka dhi nyaka kamkunji. Ere ng'ano loro chieng'no. Chere ng'ano loro. Do jino the jini kadho mos lo Bangathi road gidhi nyaka Chobunyala road magichopo kamkunji matatu mane ng'ato go chieng'no. Onge but ka serikal donjo chako de subji chako bedo it's obedo gi koko mane mako kelo cost to cost mar ng'anyo basically an all round citizens bear cost government bear cost jite bear cost even business even our stock exchange also lose a lot of money in the last few days ng'anyo so the cost an all round mo kinya wacho niya serikal will bear the cost ka koro sani ng'ato tho will bear the cost dongen familiano and into the cost mabedo bona for a long period of time kaka ngato to maja 18 years of age so apani cost is all round cost bedo borne by everybody. Ai nyakora Ramogi jong mantiere karaka pod an gweno machielo mano Wycliffe Nyafwanga mabende wadaloso go sani isewinje kate ukenge mopogoro opogore igo mantie monego bed ni timo in koruka kori jalonyo weche mag telo nitie ka sirkal nitie jogo magero sirkal tesre ng'ama ting'o ting' machalo kama iwinjo sani ni mise mar ng'anyo en mano mar rocho kaka itimo chenro mapile ka pile kamibete kanyo kaka jalony inyakete pim machalo nade. Cleo chaka goyo kamano kuom gwelo mano gwela ka pendshik oyiene japiny mar ng'anyo matiende ni ku leadership kata siasa gimomi ji die yiero ne ya ni ji te wan kanya ka chiegni milion 53 ok de wabed president koro sama ji odhi yiero cha joma nigi tero mar yiero dhi to yiero ng'at madhi chung' e wigi to ng'at madhi chung' e wi jopiny ni odhi ko wacho ni ya an adhi chung' e wi jopiny kadwa timo 1 2 3 4 5 koro ka jopiny ofwenyo ni ng'ama nigi yiero ok timne kaka gidwaro to pend chik oyienegi mar ng'anyo sani nikech koro midhiero mane owuok e ng'anyo ni wach koro chako lokore ni ng'ama koro ting'o mzigo wewa kwalon ng'anyo ni mondo wang'i mzigo de bed ni ng'anyo ni odhi ma peaceful ma onge mzigo bedo ober dogo ya ma ji odhi ma peaceful kaka timo kuno machala America ma tiagas onge mu dhi mu keto petition be no ber mano no ber ng'anyo mikethe biashara mar ji ok en ng'anyo mano ratiro kuyiene gi chiko kuyiene mondo dhi uketh ng'anyo
Jatend chama mar ODM miluongo ni Sifuna nyo wacho wach moro maber ne pek nyoro. No wacho ni sama ne ndalo mane higa 2017 kane lup nas gamano kao presidential candidate manasa men Raila Amolo Odinga no dhi kano bedo sworn in Uhuru Paka. Police no were go mano ko mulo ngato kata ngata achiel. Ng'anyo ne onge, koko ne onge, ne gima peaceful kane osatim to ji wuok odhi kanye, ji wuok odhi dala. President of America moro nondiko bana moro to kit ofise kowacho kisungu ni the buck stops here. Serikal ema nigi ratiro mar kelo kwe e piny. Kofwenyo ni the opposition dhi ng'anyo to penjore ni tang'o mi opposition ng'anyo nikech gin gi shida achiel ariyo adek. To manyo method moro mobedo go gi joge piny mondo kik ng'anyo timre nade, kik ng'anyo dhi mbele. To gi suluhisha gini. To ka ng'anyo dhi mbele to koko dhi wuok. Koro jai wacho ni an sirikal. Ndalo machon kane watimo polisi Nairobi kane dhi e yiero governor ma Nairobi machon mane iluongo ni Mike Sonko nowacho maler e ang'enga ni ndalo mane ODM ne dhi ng'anyo kane en e sirikal ne gikawo gari to ne gi sponsor gari ne ging'iewo gi ng'ama no chung ne permanent secretary mandalo cha mane oluongo nye ng'acho kato gimanyo jomoko to gi print ne gi lewni mag ang'owa mag ODM gigi osawachore atiro. Koro sama ji osadhi ng'anyo mak shidu se wuok koro sirikal cha ema chik oyiene mar timo gima iluongo ni investigation. Mi nyiswa ni ng'anyo no dhi e chik no yie. Yes. Ng'ato nomuko railways makanye, ng'ato nomuko SGR. Ma ne en ng'a. Ok ichak iwuok din sirikal ibi chak iwacho ni chama mar ODM kata ng'ane no dhi motimo kech ibiro penji ni evidence ni kanye. Koro en gik monego bed ni timo gi ratiro. Ng'at moyud no ketho gir oganda en e kabeti tere kanye. Itere court. Ok criticize ng'anyo nikech pentie ko to nade oyiego. To ki wuok bi ting'o dhogi to ine ken makanya kata ine ng'at ma is responsible mi wacho ni ya ni ng'ani notimo makosa tidhi penji ni to kaw ng'ani nikech ng'anyo ne wadhiye on behalf of pent chik donge. Koro chak iti gi chik no mondo iwach ni chik oyieni mondo ng'any from A to Z to ne kalo. Koro bi ne ni timo gima kama to evidence wan go. Kigole mano jibro doke ng'anyo. Mano koro iluongo ni ID mana kaka onego timo. But the reality makanya ka ndiki weji dio ng'anyo nyaka ngiketi gi ji. To mane kuma ntiere mane kumukuri wuoe. Iwacho kanyo ni mana mwandu mokethni makore rango. To bende kaka inyalo geng' mwandu mondo kik kethre. Kaka inyalo geng' mwandu mondo kik kethre ni kaka ne ji odhi ng'anyo sani donge mwandu no kethore. Sirikal nigi ratiro mar kawo police gi DCI gi investigation. To gi many ng'ata mano ketho mwandu to gi mak ng'ano to gi tere court to be charged ni ketho mwandu nikech kaka jatend justice MC osawacho ni be nitiere fununu moro ni sirikal no bedo no kawo jomoko to nade o sponsor. How do we prove this? And sirikal obedo ng'ama ber to tigi ratiro gi chik momiye mondo gi many gitim investigation kosa ket to fofo ne ng'ani ili penji ni ng'ama nong'ise ni nikech sama ne joka duogo ng'anyo ne gitiyo gi language mar peaceful kamano. Mano kuma chelo ma bende ng'aduogo banga si jo paro mantie mag jolony ma bende wan go istu kawuono kiwacho ni en peaceful kata mar kwe. En mar kwe to what extent ochopo kama chalo nade mondo mi wach ni en ng'anyo mar kwe ma ok nyal kelo kethruok mag mwandu mopogore opogore. Owendo machelo ma bende osondojo kar ka mano Victor Ogalo wadane mondo rwake studio to sani we wadhi e studio ma Kisumu mano bende ka wantiere kar kanyo wadhira Mheshimiwa Silas Madingu ote medo mana donjo kar ka to penjo mantiere meko masane waneno ka imako jotelo mopogore opogore ka itudogi kod ng'anyo mabere no kethruok mag mwandu mopogore opogore. Ratiro ntiere kar kanye magi jok monego bed ni chulo gigo mokethore kinde ng'anyo kos nyalo bedo ni sirikal ka otiyo kod obila mondo mi oduok weche mag ng'anyo gi piny wano ka mwandu mathoth bende kethore e kinde ma imako jotelo makamagi. En ang'o mantiere wiye kanyo? Inisene yo machalo nade kaka achiel kuom jotelo kaunti ma Siaya nitiere ng'anyo. Ponono un bende dhi binu koso isendiko dhogi kumoro ka tudi kod ng'anyo ma chieng' tich adek. Silas. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' gima wacho ni seche ma koro obila koro dhi kuom jotelo ni wacho ni jotelo ema ne ni opango weche mag ng'anyo. Gin gik matimore mang'eny. To kendo mano e gima bende medo
keto ng'anyo bedo ma very very intense mana kaka jalonyo wacho ing'eyo ni sirikal en sirikal ma bade lach wan gi DCIs wan gi other police officers manyalo timo investigations mondo mi ong'e the real jok matimo timbe mag njore seche ma ng'anyo nitie to nwach yudo ni jatelo kowuok mondo mi ong'any gi joge gimomiyo jatelo bedo kanyo en mondo mi otel negi mondo gino dhi kulingana gi chik miwacho mamiyo teko mar ng'anyo mamuol to iye kanyo bende ibiro yudo mana kaka ne iwacho ni nitie jok ma bende koro yoro machalo goons mabiro mar mondo mi oketh chenro marwa mar ng'anyo in target of the leaders because the moment ma goons odonje i jogo mane ng'anyo mamuol be gitimo achiel ariyo adek kata gikwalo supermarket kaka koro iwacho no kata gigoyo jomoko kata giyudho simbeji tibro wach ni organizers mag ng'anyogo ema koro nyaka koro bed responsible but mano en gima kisungu luongo ni witch hunt to nwach iwinjo ka jalonyo wacho ni king'iyo ndalo machon ne kane wadhi ng'anyo to bang'e to Sonko nowacho ni ne nitie kaka ndalogo ne ginyalo ga kelo jomoko to gimiyo nyaka tishade magirwako magwa mag party koro ka gidonje iye kanyo to gichako ng'anyo tiwuoro iparo kata ni gin jo ODM ema seche moko koro timo timbe mag njore to kane owacho mano no kwawinjo kata no make mutere nwach ma ing'eni wacho ni en confession if you confess you possess to kane owacho mano ok nwawinje kata court manoterie mheshimiwa no ka iwacho ni mondo mi koro owach to ne gipango ga gikaila go ng'a mano nyiso ni gikaila go gin gik matimore adier to jogo mane ong'eyo ni gin mane gin organizers mane timo mago noluor ni nyalo luong nyinggi omiyo kata mana sani ng'anyo manotimre Siaya notimre maber kabisa to ng'anyo kethore seche ma koro polisi ochako bayo japiny gi tear gas nwach ka ji ng'anyo ipenjo ni ajenda mar ng'anyo maduong' en ang'o en ngima ni malo ajenda mar ng'anyo maduong' en ni ji dwaro haki gi gidwaro ni anytime ma giwuok ni gidhi go ombulu to jogo ma giyiero ema mondo mi omi teko manyalo tayogi tiyudo ni seche ma gigo ombulu to joggi ma gihero emimayo to seche mimayogi to imayo ng'ato to kendo ngima mane giparo ni seche moko in ming'e kinyalo time maber kendo idhi ichaki ketho koro iyudo ni jopiny bedo very angry to awacho ni nawinjo ka mheshimiwa moro ma Siaya County naneno charges moko ka oseket nigi kanyo MCA ma North Sakwa kiwacho ni ng'anyo manyocho timre Bondo ok notimre maber kori manye ting'eni mago ka ning'iyo response mane wuok kata social media kata kuom johera magwa makoro wuok ng'anyo en ne giwacho ni in the event no mak jatelo ailano to gidhi nyaka ka police station mondo gi make sure ni gigole nyiso ni gini kaka gimedo time witch hunt kaka gimedo kelo gi target leaders kaka jopiny bende medo kecho anyalo kwayo kama at ma en gima nyaka kor watimuru onge japiny mawuok ni dhi ng'anyo nohero the government, the idea of ticketing, king'iye ne ni mondo mi the government can now listen to the silent majority. Jimatin minority madhiga represent wa as leaders gin jo matin. To nwach wan mwamiyo giteko kaka koro miwa teko mondo wa represent jowa. An kaka Silas Madingo MCA ma Central Game oyera gombulu mana machopo 1000 kata mana par gi wiye. Koro yudon jok moling anyalo wuoyo on behalf lakini jok moling the silent majority seche makoro weche tek magineno ni ng'ano mane gioro ok winji to giwuok oko koro aneno ni mondo mi government of the day this rotten government manokwalo Kuch Raila ni waneno ni mondo mi giwuog oko mondo mi face the leaders mondo mi gibed piny because leaders go represent the interest of jopiny rather than facing ni gidwa wuok ni gidwaro face the silent majority because facing the silent majority will never work and gima at the end of it all ibro do ni ka kidwa bet kodgi piny mondo mi go iwuok kodgi is impossible and therefore ananyalo wacho ni the more magitemo target leaders the more magitemo keto goons mondo tim achiel ariyo adek mondo ng'anyo nen marach wan onge kaka wanyalo wuok dwa ng'anyo ni bech mogo ni malo tikelo nwa tear gas ok en gima ber ahinya kendo ok wanyal gombo nwa wuok nwa ng'anyo ni ngimo idho nyaka mama mboga manogo kura ni UDA na neno ka bach Kisumo nyiso ni ng'anyo masani ni ok en ng'anyo mar johera manogocho ni Azimio kende gin nyaka jogo manowuondi e sirikal makoro neno koro wantie ni ne ging'eyo ni sirikal ni en mar mama mboga gi boda boda sani jo boda boda kwa ng'anyo to gene magitelo to iluwe gi mama mboga kore ka jogo mane bendo go kura ne Raila bende luwe nyisi ni ng'anyo ni en gimoribo be ni koro the government of the day must sit down and listen to the plea of jopiny kik gikawe akawa ni en ng'anyo ni on Wednesday ji ng'anyo ga
Gipo kawe kamano to mwishowe odhi bedo wach malich ahinya. Mage gi kanyo weche mag ma ng'anyo bende e kaunti ma Siaya bende waduogo mondo mi ang'waranga ne yo moro makare. Ni gigo manotimore kar kacha. Nitie ji adek. Joma nong'anyo, sirkal kod jogo machulo osuru. Ng'amo nego beni ting'o ting' mano mag kethruok mag mwandu e kinde ng'anyo. Nasingo ni kanyo nodhi bedo kanyo kod jalup jatatije mano ka Kepsa ma bende ochung' kacha ne rango kata ka gin kembe go bende mag ji giwegi wacho kanyo mag jogo ma ponono noyudo lal bende kinde gi mag ng'anyo. To kata kamano e nonro margi e kinde ma ng'anyo go osebedo katimore pacho kae mano ba kanyo kod riwruok kata mar siasa kweth siasa maketho sirkal tesre mano mar Azimio. Nyaka sani gisebedo kacha ka gilalo omenda maromo nade bilion 3 odiochieng' kodiochieng'. Nonro ni mar Kepsa tiende nang'o? Antiere kae kod Victor Ogalo, mano Victor Kogalo. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV mbakoromo kawuono ka wantiere kodi karka. To itemo mana range ng'ama nigi ting' mar neno ni mwandu ma okethre e kinde mag ng'anyo oyud ratiro magi kata ng'ama ting'o ting'no duto mano mar ng'anyo. Nitie jadek kanyo inyalo mana kono wa sirkal, jong'anyo kaachiel koda ka jochulo osuru. Erokamano ahinya amor kuom rwaka kaendi adeko matin to asewinjo twak kaka dhi mbele. Awinjo kipenjo ni ting' en mar ng'a. Mokwongo adwa naler ni sirikal onge gi miluongo ni pesa. Onge government moro amora man gi pesa. Niwacho ni ma account mar sirikal. Sirikal nigi taxpayers money. Pesa ma sirikal tiyo godo en mar josol osuru. Yore ariyo ma sirikal bedo godo gi pesa en osuru ma in gi wan ochulo, en loan ma sirikal nyalo holo. Kendo constitution owacho ni loan ma sirikal dhi holo on behalf of jachul osuru nyaka bed mana mar development. Ok inyal dhi holo loan ni dwa chulo ji salary. Koro sirikal onge pesa. Pesa en mar jopiny. Koro ng'ama ting'o ting' ni endi en in gi an machulo osuru. Nikech awinjo ka Murkomen wacho ni no oneno ka lal mar manotimre SGR not SGR expressway ne okete ni en $5 million million abich damage manotimre expressway kaka nonene. Koro $5 million mar dola kidhi ti godo ni itimo godo iloso godo itimo godo repair to mano pesi an wan machulo osuru kama sirikal dhi golo pesa no. Koro ting' en mar japiny ok ni mar sirikal. Sirikal onge pesa. Yes. Mar ariyo nitiere ng'anyo mopogore opogore. Ji nyalo ng'anyo ni gi boycott mwandu moko ok ging'iepi. Inyalo ng'anyo newspaper gazette kindiko pachi. Unyalo ng'anyo ni ok udhi tich ubed abeda mano ng'anyo. Ji bende nyalo ng'anyo ni gigeng'o yo sana kuom ranyisi ka jopith manyiedho chak beche ni piny to gineno ni onge tiende uso, ginyalo ng'anyo ni gidhi gipuko chak e ndara. Mano ng'anyo opogore kendo nitiere ng'anyo mar riot. Ineno gik matimore France, gibe gi ng'anyo to kendo giweng'o, giwang'o ute, iluongo ni gasia. Mago ng'anyo te. To gimomiyo ji ng'anyo bende nitie. Ng'anyo nochakore last year tok yiero macha ne en mar Omawa otimang'owa. Ng'anyo masani endi koro en mar koro ing'eni ochalo gima oluorore to sababu ng'eny. Mokwongo last year ne en mar yiero, sani koro en mar ngima ni malo. Next time to mane opposition, the strong opposition mane winjo jatelo wacho ni wadwa ni mondo jo Azimio umiwa opposition motegno. Ema entiere godo sani. My opposition mano kwayo motegno cha. Koro to ji nyalo ng'anyo. Ji ng'anyo kuonde teo kata kuonde mane Azimio yudo ombulu mang'eny kende.
ma indien mar ngima mamalo counties prario oboke yes. manoro ndike ka yeah. To king'eyo counties ok gin motenore kuom Azimio kende ji nyalo ng'anyo e yore mopogore opogore to jatelo moluongo ji ng'anyo onge gi control ni ang' nochiw security mag jogi mang'anyo ni mondo kik ng'owre jogi kik mano tij sirikal koro ne timore kanyo wang' dede menyo kamaendi bedo streamed live security mwachulo pesa bende nena gik madhi mbele to giweyo mondo dhi mbele ang'o momiyo tingni en mar ng'a kodi medi ndalo moko chon nadak Madhare to ng'anyo ka polis ok omulo to ber to jopiny buge ni polis rikruok ne gi polis emit ng'anyo koro nene e yo mar ng'anyo ka odwaro gima kisungu luongo ni wisdom nikech ja opposition samora mora ming'iso polis ni ang' madwa ng'any kiny wang' ng'anyo kiny ang'o mi notify the police ming'isi gi nyaka root ka piny ma chik tiyo to ji ng'anyo ka koracham polis nitie korachich polis ni nitie ming'isi ni police provide security side ang'owa sami ng'anyo koro kake fwenyo ni joma ng'anyo gi ng'ani dhi kwalo supermarket kacha to gimako magi timo nade gidhigo to giwe ng'anyo dhi kanye ng'anyo dhi mbele kichung' chien tiba tiegas to ji spread ami example maneno manyo manokalo cha ne watimo project moro katwa dhi Kayole B Center kacha koro watimo observation ng'anyo wuok kababu wene wuok mayo teneno ka vijana moko bedo B Center rita mondo koko muchi kaka police obatiagas ne pap ne gidonje duka moro kaneno ga ka magi muko magi kwalo pikipiki magi dhiko kana ng'anyo ma chik samane jo piny opposition owacho ni wadhi ng'anyo chiku yien ma wadhi bang'owa wadhi luwo yo mane wadhi luwo Uhuru Highway wadonjo gi Parliament Road kama tiketo police kanyo mondo mi geng'owa security koro police king America police wuotho gi jong'anyo koni gi koni masani ni maka ka polisi tiyo mondo mi otam gi don polisi bugati ba mondo koro weche magula gai mag kuo ka ng'ato kwalo sim ng'ato tingiso polisi babane kwalo sim bata en timeno na idhigo to joka dhi ng'anyo tikawo petition timiyo ng'ama ne miyo ng'ato dokanye ng'ato dok samora mora batiega so wuok ne pap na koro ker ma Kenya kata serikal matiyo ema bedo gi makisungu luongo ni wisdom sengisi ni wawacho miluongo ni ID the reality en ni sama ji odhi ng'anyo ka police obatiagas to muoch sama ng'anyo chakore wore ka baba no wuok tije ma ODM former prime minister de kane gi wuok Kawangware dong neno ka giche no wuok gi peaceful moro ma gidonjo Kawangware ma gitemo wuok kata kene gidonjo Gong Road tulo wuok koro from police wabro wacho police na ng'isi kane wan ka chieng' ja kane wan gi Sharon wabro duo kendo as long as serikal ma Kenya odagi luwo ped chik samora mona betulo wuok the backstop kane ka nang'isi mana kuom obol office aya pero kamana ng'eni sani weche thoth ang'aduogo kuomi apopolentana mondo mi ilernwa in korka korino chalo yo machalo nade mano wakawo yweyo masani kato bende ang'aduogo warange Victor ka wacho kanyo ni bilion 3 odiochieng' tiende nang'o mano urango buore Nairobi kende tiende nang'o mi oganda dwaro ga mana donji chuny boma ma Nairobi kinde mang'anyo timore ji ok tere oko ji odhi ong'anye kata yo Zambezi ka gintie Nairobi ka giwuok gichome yo Kiambu ji odhiye kata yo Thika Road ji ochom kata gwenge ma opogore en ang'o mo chuny boma Nairobi ka ma ji te donje mago kod penjo mathoth wantiere godo bang' yo makawo sani kik dhi mabor antiere kayo kod welo duto mondo mi penjo ma intiere godo bende oduoki okang' mar ariyo ni bende wadhi e counties mopogore wabiro kanyo mondo mi wago mbaka ni kodi koro kik dhi mabor med neno chenro mar Mbaka Romo e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luwo benga kata
kata ajawa. Wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kolo instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakona mogenyo wawacho ni Kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Adona kwai ni ajoera maruora imundi ketu wenda bare nyasaye majanyalo nitie kidio star abora auchiel nono star angwen achiel auchiel ash parnia Ramogi TV e od jowende duto. Machiegni nyakora Ramogi Jwang wantiere kar kae koro sani mondo miwakoni ni gin gik mage matimore waseka yweyo masani kendo twak pod nitie gik mathoth ahinya matimore tiwacho magi kotenore kod wechegi mago maga ng'anyo kaachiel koda ka ting' tok kethruok mag mwandu mabiro kata koda ng'anyo mopogore opogore ma ineno. Ere kaka inyalo geng'gi kata ka koro gisetimore, ng'ama onego bed ni kawo ting'ni? Antiere kuomi Apopo Lentana. Nitie thuolo ma ka oganda oyudo madhi e ng'anyo, mwandu yudo kaka osoji kacha mwandu kethore kendo oganda yudo lal ma opogore opogore. Mokwongo wapenjre kacha ni ng'anyo ni mondo mi obed mamuol, lal mag mwandu kik bi en mane? Winjo kanyo gima Wycliffe Nyafongo wacho. Obila itiyogo e machalo nade? Obila itiyogo e pinje mamoko mondo mi orit jong'anyo e pacho ka. Be mane gima waneno tikindego duto jomagi manyalo bedo ni sirikal jong'anyo koso jochulo osuru? Nitie jok moko dhi e ng'anyo no kata gin gichulo osuru. Iwinjo ka Murkomen owacho ni milion 700 cha jochulo osuru gi ema nyaka koro chul, kendo gin jok madhi bedo kacha ka ng'ado. En gimoro manyalo bedo malit ne ng'ato kowacho ni an ok abedo kacha e kinde mane ng'anyo ni dhi mbele to wadhi neno ka wadhi chule, kata kiwacho ni jochulo osuru dhi chule, idhi chule yo machalo nade? Wanya neno rates mag expressway ka medore. Kiwacho ni kiwuok Westlands michopo airport JKIA ichuli kacha siling 1000 ichuli kanyo siling 1000 ichulo kanyo siling 360 kata ka siling 300 kiwuok JKIA nyaka chop kacha. Inyalo time yo machalo nade ka kiwacho ni kanye kaka koro gidani mondo mi gichoko osuru? Adwa temo pogo cost and responsibility in levels moko. Interior financial cost mar ng'anyo mabiro bang' ka koro gik moko kethore iloso. Interior corporate cost ma ketho nying Kenya, nying piny nying kethore. Mano corporate cost, iluongo ni reputational cost, damage jo biashara koro mano be cost mono ni so nikech koro wabet employment, wabet opportunities. Alafu te political cost. And political cost manaka no se wacho, the responsibility stops at the office of the president. Kaka ng'ama nigi office on sani. Ome samoro nyawacho no Uhuru notimo makosa, but Uhuru notimo mariek. Kino ka gimoko dhi machi kono baba B. Joma ng'anyo gi bianena mondo winjo gimo wacho manyalo kelo ng'owa mondo koro piny odhi mbele. Apani over time wase improve. Ng'anyo ma 207 apani kanu nene the cost, corporate cost, the financial cost was so high. To jinodho wito ng'ima jima dhelo 1300
ji moko madhil of 1 million bedo displaced. So the cost was very high. So cost bedo born at different levels. But samonya chuno no chunra elage Kibaki mondo nyomre gi thuon. Lone Grand Coalition government. 2017 bende uru no ne ang'omio baba nigi dispute e bolo no koni baba biane wa loss gi mangowa kelo koko. Baba no kinte sirkal. But Uru Kenyatta no luonge mondo mi unya ngowa gigo manowacho mondo minimize cost ma dispute ma dhi sani. Sani ineno ka pod jog UDA president, deputy, leadership nyone gi chiwo a very strong statement ni yo gibedo page ma giwuo, but jo Kepsa jo Kam wacho ni next week ko ng'anyo chako dhi mbele, the cost the medre from 3 billion to maybe 3.54 billion. Government lose tax sama gini yonge. Nikech police wasani anyana wacho ni police osetemo. King'yo chon 1990s police ne goji. Gika pinyola kwa sani 2000 nyaka sani check obiru manyien 2010 constitution. Intiere some level of restraint. Minya yine sani ji pagadeke mawajo ni soboge bunde. Desa bisa 1990 Sando wacho something to do with Jimmy Areo, those in Egisani. Kuro, there's been level of restraint. But Sirikal Sananyaka do bed pain, give the protesters, Masani, they are lucky. They have a leader in it, Relodinga. Imagine Congo leadership, protest ni, they should seize this chance, Gilduong leadership, Marjoma protest. Monogwachi ni enango mudo atem, enango Finance Act, enango IBC, enango mudo mondo yao serve mara election monte morechen mono mi vat the loss ultimately gikone odo yonjo Kenya kichwa the failed state makoro sani sana noka in fact given adamedo this thing obsession with dollar kata moro kama maja marakwet they discuss expressway bills in dollars dollars are from sanose nyoro kende no from 137 to 141. Man is 4 bob. 4 bob came out of 4 bob times 5 million and pesadi. 20 million. Mamuruko man watching 20 million work because of reputation. Businesses so kathore world over watching Kenya racho wala the shilling value dog paying. Kuro money is the biggest loss. Tobo biro no wana inchi nikecho they affect cost of production, cost of purchase and the value of the shilling the dog paying. So the overall cost and keeping overall cost mar demonstration obiro all Kenyans. To political responsibility then serikal ma UDA. Gigi duto iwacho ni twak mabende nitie kar kanyo mabendi mulo kar kanyo gigi makelo ng'anyo gigo setem to kuma gigo ma osenere kata wasebedo kata kwalo gi achiel kachiel apopo gin ng'anyo matimore tok twak tore twak man nitiere kind Azimio kod Kenya Kwanza ne otore nang'o ne ok giwinjore weche mage mamiyo koro gik makamagi bende chopo karka nyalo bedo ni dwaro mar Azimio chopo kare nikech kiwacho kanyo ni osuru ok choki e kinde mang'anyo dhi mbele nyalo bedo ni maka achiel kuom gik mane giwacho ni oyo we wang'any chulo osuru we wang'any wi gima chalo kama nyalo bedo ni mane gik mane gidwaro to sani nyalo bedo morgi ni adieri osuru man expressway chaero koro jok machopo mlolongo kacha nyalo miyo koro gichopi choko doko piny jok ma yawo wala town giloro kinde mang'anyo dhi mbele onge jok ma miyo county kata omenda mana mapiyo kae to piny no bende bane mheshimiwa ma Central Game Silas Madingu mondo mi odwoke mokwongo gima jo wacho expressway kan exaggeration expressway tiyo kana sano tiyo from Olongo ne mana ilo nango flower versus mano go from the median mandara gigore piny ose yuegi sani tiyo koro gara ilo nango wa mes chande cost million 700 onyalo poste onyalo poste ngena ana wuyo ka ana gero expressway na engineer expressway kora nge expressway no in and out from kunye kan pap nyaka chop malo mokethore mlolongo no kare koro nyalo konya kora Ramogi jwang no chalo nade and flower buses is less than 2 kilometers
plus go chiel piny. Githi exaggeration. Ere nyadhi daka pradek se wacho ni gini cost million a beach USD in terms of repairs. So nyaka tim snagging minge ni mage ma wa quantify cameras gini pradek camera obedo damage in only one toll station. Kwani camera so give me lunch. Manya bedo million mia beach no. Kusigo lo fuel. Magwar ilo nango exaggeration to bring cowboy contractors or some few repairs to chul. To sirkal de beri ngech ngama wuok en jatend migawo mochung' ne weche ko maga wuoth. Yes. Do wach weche machalo kama ginang'o. En ber mane modhi yudo ewi. Katine sirkal onge monopoly mar rieko. Okocho ni kwere minister to immediately you are clever. Nyalo bedo ni ponono en picha moda chiwo oko ni ng'anyo ne rach moloyo. Yes. Aya. Acho gi mo kanyo wadi. Ingeni ko kwal bank. To wach ni jokuoge biro kwalo bank. To okwal million 100. To branch manager ni mane bank mokwal ni nyalo dhi kawo million 200 mamoko. Mondo koro kangi dhi kwan pesa molal. Tiwacho ni million 300 molal. Kwano pesa. Nikech opportunity ma jokuoge biro kwalo go million 100 omiyo gi opportunity mar timo ang'owa. Gima timore kende. Ere kaka no estimate ni en dollar million. Wuotho mana dakika 30 kanyo to. Yeah. Tiende ni nitie gino miyo gi opportunity ma contractor moge dwa kel mondo dhi chul that amount. Rugero en kanene kai. Anene kai. Enena ndara. Mana pa kanyo e bagoro timore. Yuecho ni million 200. Ma yuecho. Aya, nakora mugajua penjo makama mana wacho ni bende waoro kanyo ne county Siaya mano East game wantie kachiel ang'wa dhi nyime kod twak sama wantie karka Silas Madingu nitie penjo ma pod donjo karka ing'e gi yo machalo nade un kaka jogo bende makoro ntiere paw siasa gik ma kama gitimore konwa in kaka mibete kanyo inene yo machalo nade nitie jong'anyo isewacho kanyo nitie jong'anyo kata jogo mano chano ng'anyo mano e county Siaya ma bende osedo kacha luong kata gwel makende irobila mano mantie kanye county Siaya nyaka sani wapenjre penjo ka ni sirkal de wacha ni oyo wala alo omenda mathoth kamae kaluwore kod ng'anyo en picha machalo nade mani neno e kinde mani winjo ka jatend migawo mochung' ne weche go mag wuoth Kipchumba Murkomen bende loso kuom omenda mano lal kata kethruok mag mwandu mano timore tok ng'anyo machieng' tich adek. Kamano gimana wacho ni this shows the level of insincerity a current government. Nwachi winjo mana kaka mheshimiwa wache no. Iyudo ka jogi koro are taking advantage every opportunity magiyudo en mar kwelo. To nwachi in kata king'iyo kata mana the damage manotimore ok inyal wacho ni gich en 500 million. To mano nyiso ni these people are not even being sincere with themselves. Emomiyo na wacho ni kapo ni jotelo nyalo bedo sincere, especially this government. Mano mino ka Raila Amolo Mawuod Odinga ni e wang donje street kakoro okecho kabisa. To nwach kapo ni wan gi sirikal mamedo nwa tax to en sirikal mabende opportunity moro matin ma gimoro timre matin giyudo kama koro gidwa kwele. Ere kaka diang' iwach ni expressway kama ne okethre cha en worth 500 million. Dakika matino, who did that quantification? Mondo giwachi ni this is the farm manotimo nwa ma to mae gima ne owuok to mae value mano ayudo. You see, that is that's a lie. Omiyo ne wawacho ni as long as the government is not going to be sincere, no gidhi bedo ni gin jogo mawacho adiera ne jopiny. To jopiny pod bro mna kecho. And mae momiyo na wacho ni sani nyaka koro jotelo wuo. Nyaka koro jotelo wuo. Kapo ni jotelo kuwuoyo, to kawuoye jotelo wuoye ni Ruto nyaka koro man president mamarwa Raila Amolo Odinga. Mondo minwach ng'e gima Molo neno, kapo no bet, Ruto ok nyal neno kata naka ni State House. And that is why I'm saying ni gima nyaka watimuru eni ng'anyo bro mna dhi mbele ni State House. And that is why I'm saying ni gima nyaka watimuru eni ng'anyo bro mna dhi mbele. So as long as these people okdwa face the real situation on the ground. The real situation en ngima ni malo. To taxation bende jogi keto. Sani koro winjo ka jotelo chung' to wacho ni ng'anyo no ok botimore. To kaka giwacho ni ng'anyo ok botimore, to ema gimobedo inscribe the constitution ma Kenya, article 37. Nyiso ni en gima kata mna parliament ok nya golo. Jopiny manokete kanyo tinyalo mna gole gi referendum. To jopiny manokete kanyo ema koro exercise.
wawacho ni sirikal mok nyal kata mna respect constitution niwach kata mna William Ruto makoro president masani ni gima dino timo kaka jatelo makoro sani tiyo kaka president marwa dino manya mono to penje ni to constitution matiyo goni an mokwongo no kasirega niwach Ruto no kosiro constitution mine no koro gitiyo goni constitution ni en constitution mar jakom ema nokelo kane gikelo nyaka weche mag devolution to Ruto nogono Ruto no kosiro this constitution. So here comes a situation where a president is serving a country is serving under constitution when no one ko believe in. That means they won't respect it. And therefore, mondomio respect nyaka koro invite the founders of this constitution manyalo nyise ber momiyo ne gisire. At that point kapo ni jogi nyalo nyise ni mae nwasiro ma nwach ma be nwaketo ka nwach ka. Koro ipuonje ka nyathi. As to kore ka obro chako respect vipengele miwache this constitution. Failure to which gibro violate. To en opportunity moyudre ibro winjo ka koro giwacho ni kanyo giyudo mno opportunity mikwele. To jopiny nyaka koro wuog oko mondo mi ochung behind Raila. Nwach gima jakom timo ni en gima kokwa timo. To onge ng'ama bro time. Nyaka wa make sure ni wa teach our leaders, especially those in the authority, mondo mi respect the constitution. Nwach kawa nigi country mok respect constitution. I'm telling you the truth ni we are going for a wrong direction. Ana nyalo mna wacho ni kato bedo ni gik moko kethore, the government must now swallow their pride. Pride gi ok bro deyo gi ka gi swallow. And sometimes you just swallow your pride and talk as leaders mondo mi wayud solution for a betterment of all of us, because Jacob is commanding more than half of this nation. And therefore gimo yiego en gima kata wan jogo maluwe wadhi yiego. To ka osewacho ni maber kaka no wacho ni constitution ni ber emwa follow. To ka Ruto ne pod doubt wach constitution ni to no chako kelo constitution machielo makoro gigolo nyaka weche mag ng'anyo go to jopiny mondo gine ka jopiny puodho. Nwach mai Amolo no kele ne jopiny be jopiny puodho. So in this one ana wacho ni sirikal mok respect constitution will still find it rough from jopiny. Erokamano ahinya Mheshimiwa Silas Madingu ilere yo makare kendo koro sani kama wantiere karka kawan ka achiel kachiel. Wacho ni penjo ka medo donjo angwa ka uthulo mondo masongi achiel kachiel to sani kwa ka ote angwa bika mondo apenya ne Mheshimiwa Wycliffe Nyafwanga. Iwijo kanyo dwaro mar ng'ato ka ng'ato donjo kanye e chuny boma ma Nairobi. Wase jotelo ka loso. Owijo kanyo ka David Ndino loso wacho kanyo ni oyo ok wadhi ng'anyo uno ok dhi bwogowa kendo wadhi kode mana mbele kaka no chane. Jogi duto wuoyo mana motegno kaka wacho ni gini ok en gino ma warwako. Wacho ni undo ng'anyura ng'anya kata kamano gi gino ma dhi bedo kacha mopogore to ganda dwa donjo ye kacha. No winjo kanyo gima ne senator Manandi bende owacho Cherargei. Kodu ko wacho kanyo ni gima dhi nyime sani en gino manya bedo kanyo kiwacho nade en economic sabotage. Gima timore sani usuru ok chokre gik moko bende ok timre boma maduong' mano ma Nairobi. En ang'o nyalo bedo ni timore en ang'o mi oganda geto mana boma ni ma Nairobi. Koso nyalo bedo ni kae kama ji teka wuoyo jok mane New York wacho mana ni Nairobi gino ok ne bombe mamoko Nairobi ne ma kai range ka wecho kethore ka tiende nang. Ing'eni ki wuothe Kenya ka iwuok oko ti wacho ni a Kenya to giwinj maler ti wacho ni a Nairobi to giyudo piyo kabisa nomako dhoga. Nairobi nigi teko moloyo Kenya as a country nikech ka ng'ato book flight ne dwadhi kanye Kenya flight ne ndiko mana Nairobi Kenya gimomiyo idwa nodonje city center ka my CBD Central Business District en spine kata en muchung matek ne economy ma Kenya ka koro ng'eni sama ng'ato dwa donjo ineno ni kidonje CBD to ikwamo uchumi kati rocho weche mag ohala madhi mbele CBD to koro mano chalo gimi succeed e weche mag ng'anyo. Gik ma josiasa wacho te an mako dhoga. President ma America te nigi kamoro luongo ni Camp David ma gilose ga kwe ma Middle East. Ka Nixon gine winjo ko luongo kata president ma Egypt Sadat gine kana ji odhi go kucho to yudo ka president ma America ema miyo ji chai kisomo history. Teko mineno mar telo is delegated. Ka ker ma Kenya kama sani owe ker ma ibedo ker ma otiegruok kode security nene kata privilege men go ka macha is positional to miye gi jopiny kosa miye gi jopiny ti wacho ne jopiny omiyagi atine gi nang'o adwa explain mano maler gima wasanuoya wachako wacho ni gimoro amora matimore sani timore pend chik uyie
Koro samora mora ma chiko se yie ng'ami bro kawo matere kotonge miwinjo ka no mako paranya kendo dhi gemo mak ng'a gina iluongo ni humbi mi leo go wiji buogo go ji mondo kik chak idhi ng'anyo ma jatendo die Marailo keto Kenya ka Ruto ker masani miluongo ni Ruto bro go choge piny mano wachi ni baba idwa nang'o. The question en niya, how long? Kisa somo history Marailo maler kabisa ni ng'e. The question ni depende ni how long. Joma luoro kero nego kete piny mungise baba ng'ate no yware gi Moi Moi owetelo modonjo Kibaki wang'e motimore 207 modhi odonjo gamluongo Uhuru Muigai Kenyatta ma Kenyatta timo ne handshake. Ker masani kuro kata wawache policy issues ni ya political policy kigoro graph bosa felga beja komo sa felga ka dwaro weche ne moko oko bi fail gisu ker ng'ama nyalo winje nikech ang'e jok ma winje ng'eny okaw to bed gi jakom to penja konyo idwaro ang'o. Sani jakom wacho ni ya ing'anyo because of the cost of living. Kapsa no dhir ker notero recommendation ndalo mane itimo wach mar finance bill. Ng'ata mang'eyo nwatimo tracking gen nikech an a consultant in policy. Ng'ata manodhi ker parliamentary commission cha nowacho ni gini ok ber ne jopiny. Koro ka ok ber ne jopiny on whose behalf manotimene. An nabede mesa moro gi joma sirikal joma loso polisi to wacho ni koro sare wawe siasa dongi. Koro sani wacho ni ok adwa go siasa ok adwa go gini. Miya polisi moro kata miya sample ni gini ober notime kucho. Kata bro mi mara nikech samane jo jama ngero madare na antie. Ne watimo research no. Samane timo kibera ne wantie. Magi polisi yudo ka onge koro sama chest tapping ni nitie. To jo pinye madeiwa gibro donjo CBD. Nikech ne wane e bura moro tichadek chieng'anyo nune bura ne wane bura moro gi jago moro ma e ginene ma e constituency mar jalup ker kachago to onyisa maler ne adwa ni som koro political environment ti nyisa ne ni wuotho mane jalup ker siko wuotho no wuotho gwencha otimo bugi karango nikech piny liet koro mok gi razimio en ni wan gi joma iluongo ni king olwor ng'ama nyisa ni king is naked donge ma koro kwach mar azimio iyudo ka ng'ato ni nyeri to kodwa Raila donge wawach ni kodwa Raila but the cost of living ni kanye ni malo. Koro sama ji dhi e ng'anyo ok odhi e ng'anyo purposively ni adhi e ng'anyo mondo Raila okaw telo en ten Raila omebi okocho lakini oriwore gi jo Kenya mondo othich wach mar tax mondo the cost of living otimre nade odhi piny which is the way forward. Wawache kaka wuon reka ni kaunti ka pangwe sirikand Kenya Kwanza bro luongo jo Kenya gi jakom magibed piny mayud solution. Ang'o momiyo ne meeting chono kethore mane timo cha nikech kisomo kilowe nikech wadwa luwega mondo mikotimo analysis koro kibed biased. Joma no wuok e azimio wacho ni ya agenda number 1 momiyo ne wane committee ni en ni IBC composition ne atimre nade ne rach. Makero wacho ni by the way agenda mar ABC ni is number chiel mondo wa constitute ABC afresh. Jini commission ji wuoyo to ABC to tiyo. Commission ami ji wacho no yer marach ka. Tiyo. Koro yudo ni good faith onge. And without the good faith, sincerity, weri wacho mani ndino ndiko kapoko ndiko ma. No sa wacho ni there is what we call in English political economy. Political economy ni opogore gi social economy. Because political economy marana ngoa social economy. Can the political stability mara country ok nyabero guaranteed ni kueneka to affect the other element of economy. Ede time next week. Kata time wigi cha. To kali ka dumbra boro ni fi to jibe do page maji no wuo magi mi dwaro. No. Somewhat they cha. Being an economy is worsening. But watch the dollar and 140 no work 139 to 141. Akena wile kanye anal wilo moro nyoro but jamia mos 143 octo 43 and now wilo mara 143 ko chopa lo fare ti kwirini okidwa kawe koro mo ido ka chingira chini ke chikidwaro ne watimo training mag peace gi Mandera ingeni ke kalo Mandera te dik mono belet hawa mano Somalia mani ingeni kawe lo fupure bich keni $1 to Kenya kati ngeno Kenya ka $1 fadi
Nikech economy odhi piny, koro regulator kabe, koro gigi miwacho na pana, the cost of living is going high. Kir, what do we do with the cost of living? Cow tax ni, kete kani, you be together as a country, mondo you pay forward. Without that, ero kama na inya twagni notore Victor kendo ka ite morange ntie gik mathoth anya mantiere karka e nonro maru macho kanyo ni bilion 3 miyo to kanyo duchieng ko duchieng ka gino dhi nyime mano mar ng'anyo ponono ni kamubete en lal mawuok e sectors machalo nade ponono kaluwore kod nonro magu mabedo subido kanyo kaka jogo mantiere kanyo e private sector. Okay, lal ni endi wuok tieng mopogore opogore ka biashara olor ka ji oloro ohendnigi kata mana industrial area kuma manufacturers nitiere maloso mwandu kolor mano en lal mokwongo ne wuon mwandu. Lal mar ariyo en mar ng'ama ok odhi tich nikech jok matiyo industrial area mang'eny gidhi pile ka giwuotho to samoro ichulogi every week. En ratiro mar wuon ohala ni ka ng'anyo dhi mbele diriyo e week achiel to wuon ohala ni endi nyalo wacho ni itiyo ndalo 3 e juma kata itiyo ndalo 4 e juma, mane madhi chuli. Koro ibende msachi dok piny. Sama msachi dok piny kata mana tax bende dok piny. Koro joala kirango lal mar dukni molor mokethi jok moko dhi tich iketo together nikech Nairobi ipenjo gimomiyo gik timore mana Nairobi tapano lero maber. Nairobi mae kama mae heartbeat mar Kenya. Kata kirango ni to uchumi mar Kenya chalo nade tirange from the capital. Kirango ni investment climate mar Kenya chalo nade irange from the capital. To capital ka endi contribute atamalo 27 kuom edero mar Kenya. Atamalo 27 ilose Nairobi ka endi. Kuonde modong te ema koro chiwo atamalo 63 to 27 iloso ka. Ma kidwaro ng'anyo to ok inyal dhi ng'anyo Naivasha, ok inyal dhi ng'anyo Kajiado. Mane gimoyo githurore gimanyo yore te mondo mi gichopo chuny boma. Mae kama king'anyo to winjore CNN biro mako piyo. President moro ma America no penye to bong'eyo kuma Nairobi nitie to wacho ni Kenya e capital mar Nairobi. Nairobi ong'ere mo samoro ingo kata Kenya. Aya, ero kamano enya wacho ni ikini montie sani apopo lentana bena ng'wedo thuolo mondo mi ikaw otari adek mondo mi ang'wedo ne thuolo bene mag duoko penjo mag joneno wa kamoro moro magintiere gimero donjo medoro gi SMS oya wenari adek auchiela no wayude ne ote mago modonjo kanyo madonjo e Facebook mar Ramogi TV kachiel kodaka mamoko. Aya, wantiere ote mawada somo. Peter Obonyo Ariepa wacho ni mar Migori kethruok mag mwandu sirkal ema ong'eyo emomiyo gigoyo kwan gi mwandu okethore. Wacho ni maromo kamae jong'anyo ok keth mwandu ji, jong'anyo bende ok ting' rombe ji kata baro yiend ng'ato. Peter igeto ng'a chobria choma kode tere te wache ngamida lose amano yo wacho ni medo osuru ne jopiny kendo wacho ni ng'anyo owinjore orum kabisa ka ok nyal time e yo mar kwe. Ketho expressway ne en wich kuot maduong' sana gima otero pinywa kasara mondo mi oger. Ero kamana hamano yo ote machielo Boniface Odoyo macho kanyo ni Kithure Kindiki onego oting' Osigo no. Wacho ni osache onego ng'adi dwe ka dwe mondo chul godo
kethruogego. Kamano ahinya wacho ni osara biro nego bed ni ng'ado. Jotend migepe gi nong'ado sechegi kinde ma korona nobiro, mano kinde machon, ka ok sirkal mar Ruto. John Gombi wacho ni sirkand Kenya kwanza ne wacho ni leakages te gin magikelo. Wacho ni to ka ok giyawo pachgi to podi wan wabiro ng'anyo nyaka otieno. Erokamano ahinya. Ote machielo mar Florence Anyango wacho kanyo ni sirkal ema owinjo rit mwandu jopiny, ok nego jong'anyo. Erokamano ahinya Florence. Ote mogik Christian Dollars Kitoto wacho ni sirkal gi jopiny ema onego kaw ting' makamano. Ng'eni weche thoth ahinya kama gintiere karka. Apopo Lentana winjo mago joneno paro mantiere karka. Adwa wacho mano ka janeno wacho kanyo ni kethro expressway en gima rach kabisa kendo en wich kuot. Adwa keli sasa mono ne propaganda in politics. In fact ndalo lweny propaganda en a war. Mondo joko ne ng'ane ng'ama rach. Aketh ni ng'ane. Expressway anya koni. Exaggeration ma cost no is just the smoke screen. But joma no dhimo muke. Kada wuoni sirikal ong'eyo maber joma dhimo muke. Kore wacho ng'owa ni jong'anyo ka gi jo destroying property gidhi gituro Eastmart. To nyocha neno gi ng'ato chakani ne gidhi ma ikolo rombe. Ma police ok ndafia. Da police mantie mlolongo. Tonge we ma ji muk gine kilomita 2. Baso gibiro ka bang sa gibiro go lisa sikine go ji angwen. Kitne nego ji bang ka ga dispass gi. Dak ne giwe dak ne prevent gi from ka ko propaganda emasane serikal temo fight on. Ma kaka opposition sani one wary of propaganda keno nge in advance. Ka gibiro wang'ene mae gima gidwa ng'owa gidwa timo babunde mone ng'ato wacho ni aginie kelo death. Koro an gima kwayo sirikal gikango down from the ivory tower iluongo ni ibedo got lord piny iluongo ni Sakayo lord piny wuoge ng'owa idho yien moro lord piny mondo ibed piny mondo wuo no why do we wait for August? Manaka kulinga no wacho. No timono wuo August. Ka economy ka dollar sedhi 160. Gari mane ng'iewo milion achiel 2017 sani en 1.7 million. Sani so shoot by 70% of the cost nikech dollar get taxes ma joge medo. What is the obsession get taxing? Get expenditure mar 3.7 eudi ka in single for par ang'o medo go budget ma 18 single for par we can live within your means mondo we tama mar manyo pesa mang'eny idwa timo ng'owa to gik bitimo dongruok mang'eny ting'ni yonge. So anakwayo sirikal kendo joma luoro Uhuru Kenyatta I mean President Ruto gilora luora. But the back stops with himself. Ngacho ngamo fu ahinya. Bacha ngamo somo zoology. Onge kaka ledak. Owo kuma entieno obed piny owacho ni nyathiwa ka kama dhi marach. Wabed piny walos. Ineno Raila mane gidhi gi Uhuru Kenyatta 2017 ne giluongo mone Building Bridges Initiative. Ne gibedo piny jariyo. Ok ne giyoro jomo ka paro udhi wuok kwa ng'ono duogo negi. Joga ka wuoyo nyono ka joga wacho ni sasa Masifu no wacho point moro. Chairman gocho ne Duale. Okora ngane wacho kamae wadwok nango. Ki duoke. Koro stalemate ma lo by partisan cha collapse. Koro sani nyaka Ruto himself be piny ma kon baba ni baba. Gima kech kaka mheshimiwa Magemo wacho. Wan sani politics be okay common sense. En gima party watch malukucho onde kila mtu ana implement hapa chini. Wan ka watch ni pod gini rach. Oracha kata ma black obo watch ni white. Oracha. To sa watch no ber. Chien no no ber immediately. Kendo ka watch ni Ruto ber kawuono emergency stampede ma watch Ruto ngaber. Mane kama ontie siasa. Onge reasoning ni kani ni other reason apana. Baba negis organic supporters. Jama support bore kaka wan.
Sasa bono kwacho ni gini ber. Ruto ler. Bono stampede madhi ka Ruto kwa ko joluo ni ngani ngaber. Ngani joma jima ketho nyinge. Iwija. Ko sanie nyako come down watch niya an aseno ka pinchal and a leader is the more take the overall political cost and mare. Because sasa ma jote more people everybody ka jowacho ni we want to go there. What are the state house? Kanye kumodak. Mondo jodhi owuok kode kana chiche ko baba wacho ni wadhi kelo nengo petition state house. Mondo gamiye waonye ni Mike ma wacho en point 1 IBC, point 2 cost of the point 3 and tax. Then we will do solution to this problem. Otherwise sanie next week Wednesday go kinyi mang'eny wanendara. Ka baba lando kendo ni Thursday ochaka di Thursday wanda Thursday. Nyaka sakayo lor penya yien ma bi piny yuo. Mak paro no gi kanyo koro sanya koro mo ke jo mantiere karka warka kod welo kendo igolo paro opogore imbe miwa pa SMS line oya to sani wadhi ne county ma Mombasa ka waduogo wadhi e county ma Kisumu mondo mwawinja ne gino matimore karkacha nyaka sani adatura kod jafwambo wadwa Joja Oko ka ene county ma Mombasa. Joja Oko oyawre Mombasa chiewo yo machalo nade to nyaka sani ng'uren mane background network. Joja Oko kinyalo winja koro sani achiel kachiel inyalo konowa ni ng'uro kinyi ma kawuono ten mane ywak mane mantiere kanyo e county mano ma Mombasa. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kama antiere kamoro ni Kisimani mano e od bura ma Nyali Mombasa kuma ayude ma kuom jodak kaendi bende adwa mani awinja ne to giwacho nang'o kaluwore gi garama kata asara manotimore kaluwore gi ng'anyo. En ng'a monego beni ting'o garama kata en ng'a ma koro onego beni chulo gigo manokethore e kinde ng'anyo ni. Awane gi moko kuom gi kaendi awinja ni to pachgi en mane machiegni chakachaka gi nyingi tinyisa ni kaluwore gi ng'anyo mano waneno iparo ni ng'ama onego beni kaw ting' mar chulo gigo manokethore. An nyinga iluongo ni Crispin Ouko an ajadak ma Nyali Bombolulu kae. Koro garama no ng'ama onego bed ni kawe en serikal nikech en motiyo gi fujo mang'eny. Ogo raia ka raia odhi mandamano ka dwaro haki margi mondo mi gipigania haki tiyudo ka serikal donjo gi goji moko onego winjire ni gigoji onego bed ni ji mandamano yo moro mokwe kaka nyiche gi mandamano cha. Koro serikal onego bed ni chulo garama go te gigo nie wiye. Wan ok wanyal chulo ni gimedo ni osuru kila saa to wahinyore ok wanyal yie. Koro mandamano jaduong' kolungo mandamano jo Mombasa wawuoguru te wadhi ure barabara kik wabembeleza jogi nikech jogi dwa tiyo kodwa ga goko machon mok wanyal wabro mandamana to wabro dhi mbele warito jaduong' ogol order kaka nowacho ni Wednesday no to wadhi e barabara wate. Erokamano Joja Oko. Tupate mwingine hapa tunazungumzia swala la maandamano na hasara iliyofanyika. Je, kwa mtazamo wako unahisi nani inafaa awe anagharamika ama kulipia zile hasara? Anza kwa jina. Kwa majina mimi naitwa Huseni. Na hii gharama inatakana yanguke kwa huu Ruto. Kwa nini nimemgushia vitu vingi sana? Mwanzo mimi naongea na uchungu, nipe maiki. Mimi na uchungu, sikiza mwanzo kitu cha kwanza, usio mimi nakuangalia Ruto mwanzo Ruto. Huyo mpoa kura na kizazi cha Kibaki. Nielezee unaona ni nani nafaa garamia kulipa? Garamia ni Ruto, hamna mtu mwingine mwanangu. Wakati sisi cheki, sisi tuumia. Unajua mimi na watoto mwanangu, alafu unajua mimi nataka kuwafundisha. Alafu unajua sasa ukiangalia mwanangu unga mpanda kushinda simiti. Simiti mpanda kushinda sukari. Sukari mpanda kushinda hiyo chumvi. Condoms mpanda, malaya sasa wanajiuza. Ukiangalia maidadi ya wanaume wanachukuliwa na malaya. Kwa sababu ukiangalia bottom up imekuwa sio bottom up. Mafuta ni 100, 200, 300. Unajua hapo hajafika lita hapo. Hapo unajua hujakula. Unajua acha mzaa Ruto. Mruto acha mzaa Ruto. Sisi tuko Mombasa tuyakianzisha. Asante. Wacha tupate mwingine hapa. Nieleze, tumeona uharibifu umefanyika katika maeneo tofauti. Hisia zako ni zipi? Nani nafaa agaramie ule uharibifu? Mimi kwa majina ni Onyango. Mimi nasema kuwa gharama ya ile iliharibiwa jana expressway, hiyo ni barabara yenye inafaa gharamiwa na serikali. Katika kila contract na ile pesa inabaki, ile ni gharama ya contract kuweka paka miezi 6 maintenance. So ukiharibiwa saa hii ni ile hali inavyoendelea hapa nchini. Hapa nchini gharama yote inafanyika kwa maandamano, hiyo iko kwa serikali. Serikali ingezuia maandamano ifanye kila kitu iwe sawa, mwananchi aridhike, hakuna kitu kimoja kitaharibiwa. Lakini Mr. President, where you are, I'm telling you, please make sure that our
constructions are made well and make sure that our country is safe. We don't want people to be injured. Those people who are in the hospital, make sure they are in their life space where they can make their own life better. Please, Mr. President. Tupate mwingine hapa, tueleze tuwe kwa mtazamo wako, unahisi nini inafaa kufanyika? Anilonganika saya, anema senari kisimanika, sawa. Koro, anadaro mondo watch mandamano, kaka gek manoketere watch mandamano, Ruto emone gimondo chulgigo. Kas watch ndara wane kata ken mande wadi mandamano mande get Tuesday Wednesday wadono mondo adhi kandara ni ber wadono wadi mandamano kandara ni ber naanzisha erogamano mchina tondara ni mchina biro ka week loso ndara tokako situation kama tondaro ketere koro wadono mondara ndara mama Mombasa olos Kas wadi maandamano kama kawaida. Nieleze hisia zako, nani inafaa agaramie hasa haina? Okay. Uone kwamba tukisema kwamba ni serikali bado wewe kama mlipo ushuru ndio bado utagharamika zaidi? Okay, mimi kwa majina naitwa Mangidi. Mimi ni mfanyikazi wa mechanical hapa mtaani Mombasa, Kisimani hapa. Shida yetu ni kwamba lazima serikali igaramie hiyo gharama ambayo imeharibika. Ni jukumu yao kama serikali wafanye kile kitu ambacho kinafaa kama serikali kukifanya. Kwa sababu hiyo collection ya tax ambayo wana collect, wamepandisha ushuru, kila kitu wameongeza juu, hiyo pesa ambayo wameongeza wanapeleka wapi? Sasa tunataka katika uharibifu ambao wamefanya, hiyo pesa ambao kwenye wameipeleka, whether wamepeleka kwa manyumba yao ama peleka kwa mafamilia zao, watoe hiyo pesa watengeneze barabara nayo, na wahakikishe kwamba wameteremsha maisha imekuwa chini. Kwa sababu hakuna vinyi ambavyo wakati mkihitaji kura mnakuja kwa mwananchi, mnalilia wananchi akupatie kura, ukienda kwa ofisi unaenda uteremsha tumbo kubwa. Mlikuwa vikonde lakini sasa hii mmekuwa na matumbo kama gunia. Msituletee mambo yenu kabisa nyinyi. Kama rais, wewe tunakuambia leo tafadhali fanya ile kitu ambayo tumekuweka, kwa sababu sisi ndio tuko na uwezo, tumekuweka pale mahali tumekuweka, na pia tuko na uwezo vile wa kukuteremsha kwenye huko tukuweke chini. Kiongozi wengine ni hao viongozi wetu wa pwani, mmekuwa watu waoga sana. Kwa nini hamwezi kujitoa mshike mkono mwananchi wa kawaida? Wakati ulikuja kwa mwananchi, ulikuja kumlilia. Wakati umepata nafasi umeenda huko, umejipoteza ama umejisahau kabisa. Kitu unaangalia maisha yako, unaangalia familia yako, utaki kujua mtoto maskini anakaa vipi, anakula vipi, anakunywa nini, analipa nyumba. Watu wameshindwa hata kulipa nyumba. Watu wameshindwa kufanya kabisa kila kitu, hata kusomesha watoto. Watu wameshindwa kusomesha watoto. Tafadhali, ukiwa kiongozi wewe hapa Coast, ukiwa wewe mwanzo Mohamed Ali nakutaja wewe umetoka ukiwa ukisema wewe ni JPF. Ile mambo ulikuwa unafanya wakati ulikuwa mwanahabari hujawaifanya. Sasa hii umeingia kwa serikali, unatetea serikali. Wewe usituchezee, tuko na wewe mwisho wa siku wewe. Tupate wa mwisho. Tumeona jana tuliona viongozi serikalini wakisema kwamba viongozi wanaofanya maandamano haya ama wanaoanzisha maandamano haya ndio watatakiwa kugharamia. Je, wewe unahisi vipi? Kwa kweli majina yanafahamika kama John, mimi ni mkazi wa hapa. Maandamano tutafanya, na Ruto ndo anasababisha tunafanya maandamano. Tumechoka, unga tunanunua shilingi 500, hata simiti iko chini kidogo. Na jana alikuwa kule Tarakaniti, anatuambia atasaidia wakulima. Sisi tunaumia sasa hii. Na alituambia 100 bob unga. Sasa hii amekaa kwa ofisi za 1 year. Sasa hii sisi tumechoka na tunakutoa wewe bwana Ruto wewe. Asante sana. Waidu ngatomogi tieknatiage wachana nito. Pinyo wacho koni onegobe ipenji paroni ngamone gobeni chulo garama mar ng'anyo mosebedo katimore. Nwaneno ka jotend pinyo wacho ni sani endi jotelo matelo ne andamano emone gobeni county mar Asara mayudore. Ini paro nango? Okay, gibokuongo nyinga ni Jono Mondorwa. Awuoke neo mar Kisimani ka. Kalore gi maandamano madhi nyime gi sani. Maandamano dhi nyime nikech ngima tek. To ok odhi nyime nikech leader moro amora, to dhi nyime nikech ngima matek. Koro kapo nitie gik moko moko kethi nikech seche ma ji timo maandamano. Ji timo maandamano nikech ngima mar piny tek. To polise donjore gi matimo maandamano. Mano miyo gik moko ketho. Oketh gik moko nikech wan wahero. To kalore ni koro mondo ochul gik ma jomaandamano ketho, sirikal ema onego ochul gik ma jomaandamano ketho nikech gin magidonjore gi jo piny seche ma jo piny ng'anyo.
mane wacho. Wacho ni sirkal ok ine ka pod ushuru di pod dhi duogo mana iri ka nikech sirkal to dhi koni pesa ma sirkal en mana ushuru mar japiny. Ok ine ka pod in madhi hinyori kaka japiny. Olo ahinyra matin kaka japiny kuom ushuru ma madhi golo mondo ochul gik moko. Olo ahinyra matin to mondo ang'any mondo oduok ushuru piny, oket ngima maber mondo japiny oyud yot kuom sani nikech piny tek sani. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana mogo kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi wantiere kamoro Kisimani ka gitemo chiwo ywakgi e wi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. Gikoni ok gimor koponi nyal wach ni gin ma gichulo ushuru ka gin giwegi gidwaro ni piny owacho ema kaw ting' mar chulo ushuru kata chulo gigo mosekethore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wewe utaenda nyumbani wewe. Mimi na wacho ni akiruto wewe. Joja oko erokamano ahinya kendo ero kawo microphone ero kode idhi tie kode wacho ni kamiti kan chok pache winje ywak mar wuo kod jatend piny Kenya William Ruto kendo owacho kanyo ni mano ote mare ne William Ruto. Mano pat jopiny e kaunti ma Mombasa. Iwacho ni ka in jatelo ma winjo ground mane gima ground wacho. Koro sano wadhi e ground machielo Kisumu mondo mi atudra kod mheshimiwa ma Central Game Silas Madingu adaido wach mari mogik. Iwinjo pat jopiny kaka gintiere kar kanyo. Jotelo iseyo mondo mi okaw ting' mar ng'anyo to ahinya telo mantiere sirkal sani. Mena mano gi wach mari mogik. Bo dakika achiel mondo mi watiek chenro kiny makono kok e studio mar Kisumu okiny makawuono inyalo mana kawo thuolo ni mondo mi chiw wach mari mogik bende. Silas. Wach mara erokamano wach mara mogik adwa wacho kama. Kiwinjo gima japiny wacho sana Mombasa ineno ka en gimobiro kawanene achiel kachiel. Osiepna okwan maber. Sana kiwuoyo kata gi mheshimiwa Apopo Lentana mano Apopo Wood KU. Ibro winjo ni wan jogo mantie ground especially MCS mantie gweng kaka koran MCA magweng ma Central Game. Pain mineno japiny winjo no kaka ineno wache TV no kamane kaka gibiro to giwache kuonde ma wantie. Omiyo kata wan Ruto miwa tich matek sana gi jogo ma nomiyo wateko mar mondo mi watagi. Nwa seche ma gibiro to gibiro gi chandruok ma kata ni wuon ing'iyo to koro ikonyo nang'o. Adwa wacho kama kapo ni Ruto en ng'ama lamo Nyasaye adier kaka wacho ga ni no ware sani winyo no pakre ni no wadgi Yesu matin. To penjre gimomiyo en odhero to Raila to pod otegno kaka chalo no. Gimomiyo Raila otegno en nitie gimoro ma okego ne aniko kanyo. Ma pok Nyasaye otieko kode singo. Koro Ruto adodhi Raila to penje ne osiepa anto kore rabede e wigini to hata neno mana kadhero ti taneno ka kendo jopinyo heri to pod aneno ka bindi tegno kimiya rieko mar Ruto dhi tayo godo piny en rieko modhi yudo kuom Raila Odinga. To nwach mok tende ing'eni kikawo gimok mari to nyaka bagi seche mikawo nyathi nitemo mondo mi pidh nyathi mok mari to ineno ochalo story mar muma mane Solomon wuod Daudi oyudo ka nyathi moro to moro ngima to mine gi duto kwede mago nyithindgi kano penjo wuon nyathi nyako mama manok min nyathi no wacho ni nyathi no pogni gi apoga dire ng'ato dhigo to min nyathi no winjo lit bo wacho ni katek tafadhali kaw nyathi ni dhi pidhi. Koro Solomon nong'iyo rieko no to wacho ni mama mawacho ni afadhali kaw nyathi adhi apidhi ni nyalo bedo ni manyiso nyawadgi no kaw nyathini nyalo bedo ni ene min nyathini. Gimomiyo Raila Odinga noyie ni katek nwach Ruto ne ko oyie kata yani kineno kaka lweny ne gore bang' election en ng'ama noyie timo gimoro amora nyaka wuondo mama mboga ni sirikal ni dhi bedo margi nyaka wuondo jo boda boda ni gin magi dhi bedo waziche nyaka wuondo ng'ata to no kaw to jakom nonyise ni kaw nyathi pidhi moloyo timang'ono moloyo ng'ole. Wuon nyathi koro wuok oseneno na ayanga ni ng'ama ne dwa ng'olo nyathi mosebedo ka koro ng'olo watwa winjo lit ok ne wuon nyathi. Wadwaro ni kok onyal miyo wuon nyathi to mondo odhi openje wuon nyathi to kani nyuolo nyathini ni neno ni kochopo gokinyi to ribe no madang'o to kochopo lunch to chamo ang'o to kochopo gotieno to chiemo nari to nindo kanye to gigi ni dhi yudo kanye. Eka wuon nyathi bro miye rieko kaka no pango mondo mi orit nyathi miluongo ni Kenya ni. To kok odhi kamano to nyathi ing'eni kong'ol to nyiso ni ji duto dhi rumo e Kenya ma wantie ni. Koro an anyalo kwayo Ruto gi muolo ni mondo mi oswallow his pride odhi wuon nyathi onyise siri
mane odwi rito godo nyathine miluongo ni Kenya ni nono to kego ne ok biro timre nade ok biro wene to wan waduto wan bang' jakom ma kowacho kata nwadwa ng'anyo from Monday to Friday to wadhi ga ng'anyo without apology kendo wadhi ng'anyo mnyaka nwane ka wayudo haki marwa e Kenya nwach Kenya ka be onge ng'ama no invite wan mondo wabiyie we were born here by right to all of us deserve equity and a good life mane kaka nyalo tieko omiyo nyikwa Ramogi Ajwang wuoguru motegno wachungre toka molo to mae time makoro nyakwa nyis Ruto ni we deserve equal right in the Kenya mawashare as a country. Erokamano ahinya mano mheshimiwa Silas Madingu. Erokamano kata wacho ne ng'anyo mag ndalo abich. Ing'eni pod ibo osigo mar ng'anyo ni ema pod wabiro duogo ka mondo mi walose ne ochalo nade. Erokamano kuom thuolo matwa kodwa. Nitie ote morni mathoth ahinya ka. Ang'eni moko bende ang' wayude thuolo mondo mi chieng' machielo iduokgie. Penjo mantiere kara ka winjo ni sani MCS magemu ntiere kama liet ahinya. Waboluongi mondo mi iduogi mondo mi watwagane ka achiel. Iwacho kanyo ni janeno moro ka nyinge ok ondiko wacho kanyo ni 100,000 manowuok Sugoi. Utero kama chalo nade. Penjo mantiere kar kanyo ang' waduog mondo mi watwage mano mathoth kinde machielo mago paro mantiere kar ka kuom joneno manenowa okinyi ma kawuono. Wycliffe Nyafwanga aniri e boda ikachielo waduto ka watieki wach mogik kotero kotwak mar kawuono. Nitiere trait moro mar jatelo maber kata good leadership. Kisungu luongo ni self awareness. Self awareness ibiro ni ng'ama ong'eyo kuma teko ne chope. Koro kiseyudo ka shida nitie titiyo gi ji ma in e kambi kane nyaso mi leadership kata teko moro kaka managing director. Gimi kuongi penjore mokwongo self awareness. To identify team ma in go kata stakeholders magi. Iwacho ni ng'ani teko na nika, ng'ani teko na nika, ng'ani teko na nika. Kati identify weakness magi to ilombori ekibedo jatelo. Jatelo ka toke tekni kae mwachomo. Self awareness no aneno ko tines kandwa ka. Oka dijige siasa ahinya but Raila en ng'at ma history mare. Wacho ni kumochome wiye. Ochalo rombo makochuwe to dhi kata bro chopo. Kaka ne mawacho ni ultimately adwa ng'isi kleo gibiro bedo piny gi jakom. Rito mare bedo piny ka koro Kenya chwanyore ma ji go sawa ng'anyo kwadwa. Odwa ni the president to climb down, obed self aware, luong ng'ane mondo gi ji obed piny mondo wach no tieki. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafwanga. Victor Ogalo an kuom wach mari mogik koro kwatego kawuono ne nyakwa Ramogi Ajwang kamoro maini. Mara mogik en wan kaka Kepsa kirango higa mar 2008 ne wakelo wi jotelo ariyo Kibaki to gi Raila. Wan mane Kofi Annan committee mar Kofi Annan ne kuongo romo kodwa kapok oromo gi ji ariyogi mondo yud voice of reason. Wayie mar timo mano kendo mondo wakony ji ariyogi orom chon ka uchumi pok okethore kech ochalo oula momuomo ma omuko gimoro amora to ka ok ogeng'e to odhi muko uchumi ni marach kabisa. Koro wabiro offer mar kelo wiji ariyogi chon, otherwise waneno ka uchumi dhi bedo wantie sama kamarach kabisa. Yes, koro mana wacho ni jogo onego rom chon kik giwe makethre kabisa. Taneno ka gidhi romo. Yes, aneno ka gidhi romo. Ker ok nyal govern ka piny chalo kama every week. Ok nyal. Nyaka to gidhi girom lakini onego girom chon. Yeah. Erokamano Victor Ogalo. Apopo Lentana wach mari mogik. Erokamano. Juma mokadho president nodhi piny moni Central African Republic. En piny mose face shida mwango sani gi. Ma siling 100 ma Kenya kucho chalo 4,000. En pesa mang'eny sana. Kenya en country ma high income country. To kokwa tang wanyalo dhi low very fast. Kokadho ndalo mathis kaka wadhini. Koro en high time ma president okam down kumentiere. Wach ni baba sema kama. Ana sema president tu sewe no mae. Kada ma no mae. Kada tu sewe na pa no mae. To sewe yoga. To the hallmark bangwe ni bangeno wa accept kaka jomonogo ne mbulu bank osetero ang'owa through the process mar yie ne ang'owa my way to go. President Ruto be obed piny
omanyo munyaso Raila mondo mi obed gi peace Kenya ka nikech from ngeni ke chibiro mbele kai maybe in the next 1 month harvest becho oduma ta komedre kendo people will be begging in the streets naka MC wacho people will be begging for money in the streets koponi Ruto ko come down to sit down and find how we can sort economy ma Kenya kai otherwise the cost giko cost mar ng'anyo sirikal no so gi jo kepsa sirikal onge pesa no jo pinyo magol to sirikal cost pobiro ne wan to ka wan oken jo ODM kende ja UDA ja UDM all parties will bear the cost mar ng'anyo ni erokamano nya Popo Lentana mano MCA ma Kanyadoto kachal koda ka Victor Ogalo agoni erokamano ahinya mano jalup jatatije ka Kepsa kachal koda ka Wycliffe Nyafwanga erokamano ahinya jalonyo weche mag telawan kod yudichi makawuono kachal koda ka MCA ma Central Game mano Silas Madingu erokamano ahinya kuom thuolo matok koda bende Ramogi TV okinyi makawuono kiwuok e studio ma Kisumu nyakora Ramogi jong mane makelo we giko wapenjo kanyo ne osigo mar ng'anyo ni to en mane ng'ama ting'e e kindegi duto nakelo ni chendo kinyi makawuono are sa 12 nyaka sani romo kanyo saa 5 nan ka kod nyawadwa Sharon Ong'ao jogo duto mantiere kama chielo kacha jok ma ochunge kamera kanyo erokamano ahinya happy maina kachel koda ka John wacho ni jok mamako na duol bende wagonu erokamano ahinya Greg ni kanyo director Bob kachel koda Bradley erokamano ahinya Rosie kachel koda Kamilka jok mantiere e gallery kanyo katimo tich makare ahinya ne wachak chieng' wuok tich nyaka kauno chieng' tich abich makoro bende watieko wawe mana gi paro ni mar nitie gik mathoth ahinya monego bed ni walose jumani kata kok wamulogi juma manyien pod nitiere thuolo mar twak e wigi kuom jok mawuok ochomo mabei karachuonyo kanyiper jok mochomo riwo boys wuothe yo makare Victor ichope yo makare apopo kidoke gwe kocha bende ichopi mosi yo makare Nyafwanga wadoko nebo makare wadonge yo makare yakora moga juang oriti masani nyika Cleophas Oluoch Kisumu Kanya kwar mokeo nyaka Sango orom juma manyien